Chenro mag lupo dhi nyime gi rochore e dho wath machuowe mayudre kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi pi ma opong' ka owuok e nam Lolwe. Pong' mar pigno omiyo jolupo dar kadhi e dho wedhe mamoko kendo rocho koda ka ohala maggi. Ali Abich miyowa ler koa e kaunti ma Homa Bay. Dho wath machuowe kar chudo bura ma Karachuonyo sani koro odong' gunda nikech jolupo dar kadhi e dho wedhe mamoko ma gikiyogo kendo ute mag ohala kod mago ma jolupo osebedo ka tiyogo pi oluoro ma oketo diere kaluwore gi midhiero ma okel gi pong' mar pi nam Lolwe ma osebedo ka duogo oko kendo kwako dho wadhni. Chenro mag lupo osebedo ka dhi nyime kedam kedam e dho wadhni kendo jolupo matin modong' e dho wadhni ywago pek ma gin go. Pi duogo oko mang'eny kabisa kendo wasebedo gi chandruok mathoth. Chandruogni osemako jolupo e konde ka konde kendo en ripot mwasebedo ka wawuoye e weche mag lupo kata wechewa mag chandruok mar pi mabiro kani to okang' malong'o maber mosekawno maler ok waseneno. Kaka wadhi nam sano nyalo pi nyalo wuondowa ni oonge ka wang' gimoro romo saa abich auchiel pi oduogo. Wan gi pek kata sama kuonde mwagowe yie onge iyudo ka dho wath onimo te. Dho wath onimo te onge kuma wagowo yie gi chien koka johala yoro pi kadhi kawo rech e nam. Kendo sani king'iyo thoth yiedhi thoth yiedhi okethore mang'eny kabisa kendo kuonde minyalo losgie onge. Ma opogore kod ute mag ohala kod mag jolupo ma pi nam Lolwe osebedo ka okwako chope manoger e dho wadhi ma jolupo tiyogo bende sani koro pi osemuonyo kendo gin kod luoro maduong' ni tuoche mikelo kod pige mochido nyalo muocho e dho wadhno ma hinygi. Kata sani kata chope kende mwaonge go. Chope mane wan godo ka odong' e nam te. Kaka ji konyore ka ok yot. Wadwaro ni mondo Homa Bay County owuok motegno e wach mar loss and damage fund. Wawacho ni onego bi mondo wang'i kaka beaches gi watim quantification. Sani wawito millions of shillings. Bende joand rech kod johala mamoko ni kod pek nikech thoth jolupo osedar e dho wadhni ka gidhi e dho wedhe mamoko nikech onge mar kuonde malong'o ma ginyalo gowe kod rechgi tok ka gisetieko chenro mag lupo. Thurwa na rech ema nokela chuoye ka. To rech mane okela chuoye ka ni, rech tinde onge. Alot tinde oromo denda. To bang'e mar ariyo, kama ne yiedhi gowe, kama wakawe rech no, momiyo tinde rech onge kani. Rech, dho nam olorore. Dho nam pi obiro nyaka oko. E miere kuma ne ji odake, pi obire. Koro wan kaka johala wakia kuma wanyalo dhiye nikech namno ema kwadhiye to nyithindwa dhi sikul. To wasechiwo ywakwa ne jotelo mane wayiero. Kata jatelo manyono mondo obi onewa kama wachandore onge. Kata mana jogo modak e alwora mar dho wadhni bende ni kod pek mokalo nikech utegi sani koro ruombore piny kaluwore kod pek mokel kod pi mapong' mar nam Lolwe, gino ma osemiyo gidar ma giweyo miechgi. Gi sani eki pi odara e oda, adak mana e kanisa. Kuma anyalo dhiye onge. To sirikal osebedoga ka konyowa gi chiemo, to chiemono eko gima nyalo konyowa godo onge. Koro ka sirikal nyalo yie to omanynwa kamoro mwanyalo dhi gede. Dho wadhni machuowe sani koro dong' gunda ka thoth jolupo kaachiel kod jogo eko mosebedo ka timo ohala e dho wadhni endi sani koro dar kadhi e dho wedhe mamoko kaluwore kod pek mokel kod pi mawuok e nam Lolwe ma sani koro umo kuonde mag ohala kaachiel kod ute ma jolupo osebedo ka konyore. Kwayo margi ne migepe mag sirikal mondo yie okonygie mondo chenro mag lupo kik dhi nyime kod rochore e dho wadhni endi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.